Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Kamano. Haleluya. Adwoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kama kuom miwa thuolo. Adwaro ni mondo walam Nyasaye mondo wachak wach. Kamoro ma intie kulwi piny mondo walam Jehova. Nyasaye wadwokoni erokamano. Iseritowa maber, isetimonwa maber. Imiyowa odiechieng' kendo thuolo makende mondo wachak wabed e nyimi kwawacho wachni. Wach Nyasaye en ngima, wachni en gima ochwere manyaka chieng'. Wachni nitie kod teko. Wachni kelo chang, wachni kelo gonyruok, wachni kelo gweth, wachni kelo ngima. Kwadhi poro wach Nyasaye, akwayo ni mondo duong' mari obed e kindwa. Roho mari maler mondo mi otelnwa Nyasach kwe, e nyingi, e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kadhi chako, achako kod nyinga, an Pastor Sam Boy, mayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi. Kanisana ma antie iluongo ni Cathedral of Praise. Cathedral of Praise nitie Imara Daima yo mar Mombasa Road e dala mar Nairobi. Kuom nyuol to nyuola kamoro miluongo ni Homa Bay County. Homa Bay County en county mong'ere Kenya mangima to ei county no ao kamoro iluongo ni Ndhiwa Sub County. Ei Ndhiwa Sub County kendo a kamoro ni Kanyikela ma biluongo ni Asembo Kanyikela Rangenya School. Duong' kod pak odog ni Jehova e polo malo. Nyasaye wachne ngima kendo wachne tiyo. Wach Nyasaye en wach ma ok bi chung' to bende ok obi rumo. Mwachi ni wach Nyasaye gik moko te biro kalo to en to biro dong' kochung' nikech osengirore e polo malo. Muma wacho ni polo gi piny noban ka kalatas, lakini wach Nyasaye biro dong' kochung'. Miyo wach Nyasaye mwalando ni en gima adiera, en gima tiyo, en gima ngima. Muma wacho ni wach Nyasaye ochalo kaka pala mar ligangla mopiagi dhoge ariyo. Kendo gima opiagi en gima bith mang'ado nyaka ring'o, ng'ado nyaka chogo. Muma wacho ni ong'ado nyaka ondhudho. Kama ondhudho opogore gi chogo. Koro omiyo wach Nyasaye en wach maber kendo en wach maduong' kendo wach mangima. Adwa wuoyo kuom gimoro miwacho ni richo kelo tho. Richo kelo tho. Tadhi somo e buk moro mar weche mag ndalo 18 matindo 28 nyaka 34. Kendo abiro somo e buk mokwongo mar Ruodhi 16 matindo 29 nyaka 33. Muma wuoyo kuom weche mag ndalo 18. Wachako matindo 28. Owacho kama. Muma wacho ni kamano ruodh Israel kod Jehoshafat ruodh Juda noidho kuom Ramoth Gilead. Kendo ruodh Israel noluwo ni Jehoshafat, Analok kita mi nadonji e lweny, to in irwak lepi mag ruoth. Kamano ruodh Israel noloko kite mi ne gidhi e lweny. To ruodh Suria nosechiko jodong gechene kowacho, Kik uked kata gi joma tindo kata gi joma dongo, to mana gi ruodh Israel kende. Mi nobedo ka mi nobedo ka jodong geche noneno Jehoshafat, ne giwacho, Ma e ruodh Israel. Emomiyo ne gitimo ageng'a mondo giked kode. To Jehoshafat nokok, mi Jehova nokonye, kendo Nyasaye nojiwogi mondo gia kuome. Kendo nobedo kane jodong geche oneno ni ok en ruodh Israel, ne gidok chien ka giweyo lawe. 33 wacho kama, to ng'ato moro noywayo atung'e, mi asere norodhno gi ruodh Israel, mochwowo e kind ng'eru moriwogo lepe mag lweny. Kuom mano nowacho ne jariemb gache, "Witri, igola oko e oganda lweny, nikech ahinyora malit." Alafu wadhi somo kuom buk mar Ruodhi mokwongo 16 matindo chakre 29. To Muma Nyasaye wacho kama: Kendo e higa 38 Kendo e higa 38 mar Asa ruodh Juda, Ahab wuod Omri nochako bedo ruoth kuom Israel kendo Ahab wuod Omri nobedo ruodh Israel e Samaria higni 22. Kendo Ahab wuod Omri notimo marach e nyim wang' Jehova moloyo jogo duto manokwongone. Kendo nobedo ni kaka dokwane ka en gima tin nono mar wuotho e keth mag Jeroboam wuod Nebat. Nonyuomo Jezebel nyar Ethbaal ruodh jo-Zidon, kendo nodhiyo notiyo ni Baal molame. Kendo nochungo kar liswa ni Baal e od Baal manogero e Samaria. 33 wacho kama: Kendo Ahab noloso Ashera, mi Ahab nomedo ahinya temo Jehova Nyasach Israel mar miye mirima moloyo ruodh Israel duto manokwongone. Nyasaye mondo mi ogwedh wachne. Muma wuoyo kuom ng'ato moro miluongo ni ruodh Israel. To Muma wuoyo kuom ng'ato moro miluongo ni Ahab. Muma kono ni Ahab wuon-gi ne en ruoth mar Israel. To ng'ere maber ni Israel en piny Nyasaye. Kata obedo ni kono opogre nitie Juda kod Israel, Nyasaye ne pod oherogi te. Omiyo ne gi ruodh ariyo, achiel mar Juda to achiel mar Israel. To ruodh Israel Muma kuno maber ni ne owuotho to wuodhe ne ok ler e nyim Nyasaye. Omiyo Muma wuoyo kuome kawacho ni nodhi mokendo nyako moro mar ruodh piny machielo. To ruodh piny machielo mane odhi okendo nyareni gin jok mane kia Nyasaye. Nyare iluongo ni Jezebel. Muma wacho maber ahinya ni Nyasaye kanogolo jogene e piny Israel to nokonegi ni kik ulam kido moro kendo to kik uket Nyasaye moro kendo machal koda mupimago. An e Nyasaye ma Nyasach kwaru Ibrahim, Nyasach kwaru Isaka, to Nyasach kwaru Jakobo. An e Nyasaye kende monego bed ni lamo. An e Nyasaye kende monego bed ni itimone misango. An e Nyasaye kende monego bed ni ugeno kuome. An e Nyasaye kende monego bed ni ung'iyo wang'e. To an bende kukawo chunyu te uketo kuoma kendo muyie kuoma muketo nyaka pachu te kuoma gi tekou duto te kuoma to an Nyasaye nabed kodu. Abiro wuotho kodu kamoro amora dhiye. Abiro kedonu jowasigu duto te. Abiro loyo nyimu. Kendo nyinga nomi duong' kalochonu kamoro amora mudhiye. Nyasaye nokong'ado singone gi nyithinde ma jo-Israel. Omiyo Nyasaye ka nochungo ng'ato miluongo ni Josef e piny Misri, kata jo-Misri go onge ng'ama ne nyalo pim kod Josef e pinyno. Nyasaye ka nogologi e piny Misri, nochako ochungo Musa. Muma wacho maber ahinya kaka Musa ne dhi malos gi Farao ruodh Misri. En e ng'at kende mane nyalo dhi machung' e nyim Farao mawuo kode ma kod Nyasaye ma Nyasach jo-Israel. Nyasaye manochweyo polo kod piny, Nyasaye moketi kata in bende telo ni Farao owacho, we jogene mondo odhi, odhi olame. We jogene mondo mi odhi, odhi otine. We jogene mondo mi odhi e piny moseyiero negi ni gibiro dhiye kendo gibiro dhi dakie. Ochako chungo kendo Joshua Ka Musa ne osekalo nam makwar gi nyithi Israel, ochako chungo ng'ato miluongo ni Joshua wuod Nun. To kone ni bed motegno, bed gi chir. Nikech idhi neno loch mar Nyasaye. Jatichna Musa osetho. To koro sani in midhi ng'ado kod jogena aora Jordan. Muma wacho maler ahinya ni kaka ne Nyasaye ochungo pi, obaro nam makwar ma pi ochung' genge koni genge koni, nyithi Israel okalo. E kaka ne ochungo pi Jordan. Muma wacho ni kane ginyono aora mar Jordan, mane a loka kocha kabiro nogingore nyaka malo, to onge manolwar kuom nyithi Israel kata achiel. Nikech Nyasaye nosingo negi hono mare ni to enobed kodgi kineno lochnegi. Kama ji dwa tiye gi rieko kaachiel kod teko margi mar dhano, Nyasaye tiyo ne jogene. Muma wacho ni nitie ruoth moro maluongo ni Ahab. Wiye nowil gi weche Nyasaye, gik mane Nyasaye osetimo ne nyithind Israel. Gi chenro mane Nyasaye nigo nyithind Israel. Nyasaye nokonyo nyithind Israel ni to mon ma a oko kik unyuom. Kik unyuom mon ma a oko. Nikech ang'o? Nyasaye nong'eyo maber ahinya ni mon samoro wilo paro mag chwo. Kata chwore president. Onyalo miyo chwore tim gik ma ok owinjore otim. Nyasaye nong'e ni mon moa kuonde mopogore ma kiaye biro kelo nyiseche moko manono biro miyo chwogi chako lamo nyiseche manono to weyo Nyasaye madieri. Miyo muma nowacho ni Ahab kane okelo Jezebel Noweyo nyaka tich mar Nyasaye ma Nyasaye oketo. Nyaka kuonde mane ichiwe misango ne Nyasaye noweyo. Muma wacho ni ochako podho liswa. Liswa koro odhi ogolo ne Nyasaye ma ok Nyasach jo-Israel miluongo ni Baal. Sama wantie ni ji mang'eny tiyo ne Baal to ok ging'eyo. Gintie ei Baal kacha to kanisa to gidhi. Gitiyo ne nyiseche manono ma oko ma ok nyal timo gimoro to kanisa to gidhi. Chieng' Jumapil kata chieng' Sabato en e kanisa olamo Nyasaye. Ndalo modong'gi En gi nyisechene molamo. Nitie kuonde modhiye weekday. Wuok tich nyaka tich abich. Entie kuonde modhiye. Kochopo chieng' Sabato kata chieng' Jumapil, ochopo e kanisa. To timbene to pogre gi wach mar kanisa. Ji nitie. Mano iluongo ni lamo Baal, Nyasaye ma onge. Nikech ng'ato osewuondi kamoro ni tim kama, tibiro yudo konyruok. Kare kuma idhiyeno en kuma iwitie. Muma wacho ni Ahab notemo Nyasaye. Bende gin Nyasaye nyalo temo? Notemo Nyasaye. Nikech noloso kendo moro mar podho liswa. Ma Nyasaye notamo nyithind Israel ni ng'ato ang'ata mondo otim kama. To notim mok oluwore gi wach ma achiwo mondo nyithi Israel oluw. Miyo en nobalo kuom Nyasaye gi jogene te. Nokia Nyasaye no. En odhi okawo Nyasaye machielo miluongo ni Baal. Koro olokore Nyasache. To Muma kono maber nang'o? Ni chieng' moro ne nitiere lweny mane onego odhiye. Kamoro miluongo ni Ramoth Gilead. To jowasike mane onego odhi okedgogi. Notimore ne ruodh Juda miluongo ni Jehoshaphat nobiro lime. Ma gigoyo mbaka. Ok penje ni to apenji dhi tera dhi e lweny koso Ramoth Gilead. To Jehoshafat okone ooyo, in kaka owadwa, chunya en kaka chunya, pachi kaka pacha, ang'o ma dang' mona dhi kodi e lweny? To kone abiro teri e lweny. To giwuok gidhi e lweny. To nikech ne en gi luoro, noparo ni nikech ne en gi luoro, okone nitie jonabi mag Nyasaye ka, we waluongi ane mondo ginyiswa ka wanyalo dhi loyo lwenyni koso wadhi loyo. Muma wacho ni noluongo jonabi. Ne gin jonabi turi. Gibiro. To ng'ato ang'ata kuomgi nokone ruoth, lweny Nyasaye osemiyi idhi loyo. To Jehoshafat ochich mokone hapana. Onge ng'at machielo manyalo wach manyalo nyalo winjo kuom Nyasaye mopogore gi jogi. To koni nitie moro. To mantie ni ok ahero ga weche nikech gik mowachonaga ok mora kata matin. Jehoshafat koni luonge obi. Mowacho ni obiro. Kane osebiro To Muma wacho ni nowachone ng'at ma noor mondo odhi oluonge okone ni jonepe te jonabi te osekoro to gikoro wach achiel ne ruoth. Wachgi te chalre. In bende kidhi to dhi idhi iwach mana kaka joko wacho ni ruoth dhi loyo. To kone no ooyo wadhi adhiya to gima ruoth dhi nyisa ema dhi wacho. Duong' mondo Nyasaye polo malo. To Muma wacho ni kane osechopo kucho to odhi okonegi ni ooyo ruoth loch teno kosemiyi Nyasaye osemiyi loch kendo idhi duogo e loch Ahab okone Jehoshafat ni ooyo donge akoni ok ibiro wacho maber kuoma In kara ang'o mana sikoni ga ni wachna ga adieri gima kuom Nyasaye. To kono oyo aneno Jehova e polo malo koluongo bura. To koluongo bura to kone ng'ama nyalo dhi mondo odhi owuond Ahab. Nikech aneno Jo-Israel ka chalo rombe ma onge kod jakwath. To ni roho moro roho moro molil nojidhore mokone adhi wuond Ahab. To Nyasaye openje ni wuondi nang'o? Nadhi wuonde nodhi loyo lweny. Kaeto odhi e lweny tidhi ok odhi duogo. Muma wacho ni nowacho niya Moche nowachone niya, ni to aneno nyithind Israel kachalo kaka rombe maonge kod jakwath. Ibiro dhi e lweny to ok ibi duogo, idhi tho. Jatich Nyasaye mawacho gima ratiro nokopando Ahab nikech ruoth. Ang'e ni wan gi jotich Nyasaye mang'eny ma kochopo kuom jotelo ok nyal wacho adiera ma Nyasaye onyisogi, gidhi pando. En nodhi to koro iyudo jomamoko ka. Okone moko 40 go to osewacho kamano. To an ng'at achiel, Nyasaye osemiya ripot ni ok idhi duogo. To mowacho achiel kuom jonabi ka mane osewuondo ruoth ka ochung' to pame okone ni to in karang'o mane roho ma Nyasaye oweya modonjo iri mochako wuoyo kodi to koni ka an janabi ma Nyasaye adieri ka an janabi ma Nyasaye adieri to ka Ahab oduogo kongima to kar ka jit Nyasaye to Ahab nochiko ni makuru ng'ano osoye sel osoye jela kucho ochoye kar twech to ukete komadho mana pomodho mana pi gi kuon Kik umi chiemo moro. Nyaka duogi. Nyasach polo kod piny. Kane gidhi e lweny, Ahab ne ok oduogo. Ahab ne ok oduogo. Muma wacho ni kama noteme pondono, mokone Jehoshafat ni kara an koro wagony lawa mar lweny, kik ging'e ni an ruoth. In to rwakoro kamani wadhi e lweny. Muma kone kane gineno law ruoth mane orwaki to kane en Jehoshafat gikone jowasigi okone e chune chi ruoth e cho ma giluwe gidonjegi to Jehoshafat kama ywak to Muma wacho ni Nyasaye nogomo joka moweye. Nyasaye nyalo golo jowasigu kuomi madwa negi kionge kod makosa. Nyasaye ni kod haja gi ng'ama nigi makosa, ok in ng'ama onge makosa. Kata ka ng'ato manyi gi machielo, ok obi yudi nikech Nyasaye biro umi kod buombe. Noumo Jehoshafat e lweny. Onge ng'ama nomulo Jehoshafat. To muwacho ni ng'ato nono, ng'ato nono. Nyasaye ni kende gi lengo. To ok ibi tony nikech richo mari. Ok ini tony. Nikech muwacho ni ng'ato nono. Muwacho nang'o? Muma wacho kamae ni to ng'ato nono 33 matindo 30 wacho ni to ng'ato moro noywayo atung'e ng'ato moro akia kata ne jalweny koro ne ng'anare mowacho ni ng'ato moro kumiwa nyinge noywayo atung' mare to ng'ato ng'ato moro noywayo atung'e mi asere norodhno gi ruodh Israel. Nyasaye biro miyo jasiki biro tho nikech otamre winjo wach mar Nyasaye, otamre luwo weche mag Nyasaye. Mumwacho ni ng'ato nono kama nogonyo lweny lepe cha mondo kik ofweny ni mato Ahab ruodh Israel. Nyasaye ne nene. Dhano ne ok nyal nene ni mano en ruoth, but Nyasaye ne nene. Omiyo Nyasaye nochiko lwet ng'ato gasere mare. En obaya abaya. To Nyasaye nochiko asere kuma ne bayeno to chomo mana Ahab tir. Ng'ato ne ok leng Ahab, en noluwe ne lweny okedo. Nyasaye odhi ywa bade to jomo mana kuom Ahab. Nikech Ahab ne jadab ma Nyasaye kore ok idhi duogo. To kiduogo to kan jadab ma Nyasaye. Muma wacho ni kaka ne ng'ato owe asere modhi to chomo mana Ahab tir. Nokubayo ng'at machielo. Ne ok ochomo ng'ama chielo. Tir kama noponde cha. To chwade mana pap. To kona ahinyora. Koro derepe mar faras ni ahinyora. Go kona ahinyora. Mowacho ni Ahab nokoduogo. Nikech nokowinjo wach mar Nyasaye. Wach Nyasaye notamo Ahab winjo. Mana kaka sani nitie wach Nyasaye matamo ji mang'eny winjo. Gima Nyasaye dwaro ni gitim ok gitim, gitimo gima pachgi dwaro kendgi giwegi. Nikech gidwaro mondo gimire duong' kendgi giwegi, to giwe Nyasaye mamiyo ji duong'. Nikech Ahab nokawo mag pinye modhi oluwo, mag Nyasaye nokawo ka gima nono. Dhako kawe motere koro lamo Baal. Okia ni Nyasaye mangima onego lam. Kata ilok mana kiti, kata ilok mana pachi, kata ilok mana ang'o, Nyasaye me polo malo pod biro neni. Ahab noloko kite. Muma wacho ni noloko kite. Yaani nogolo nangane mar ruoth cha mogonyo moketo piny mopando mondo mi kik fwenye. Roho mar Nyasaye pod biro fwenyi kama intie. Onge kidi kiti mibiro loko miparo ni Nyasaye ok bi neni kata roho mar Nyasaye ok bi yudi. Obiro yudi mana kama intie no. To pachi milokono loke ne Nyasaye. Wek loke mar pondo. Kata itimo mana ang'o, Nyasaye biro neni. Lok chunyi ma iye oriere tir gi weche mag Nyasaye. Nikech ka ok oriere gi weche mag Nyasaye, takoni ni nitie gimoro mbele mabiro timore ma ok ber. Ket timbeni duto te, gi gik moko duto te mitimo oluwre gi weche mag Nyasaye. Nikech ruodh jo-Suria nowacho ne jogi ni nang'o? Ni an ok adwar ni mondo uked gi ng'ato ang'ata, to mak mana ruodh Israel kende ema ne mondo ukedgo, ema mondo umadhego kama entie. Omiyo jogo kane kedo, ne gimanyo mana ruodh Israel. Ne ok gimanyo ng'ato ang'ata. Ng'ama iluongo ni ruoth ema ne gimanyo. Bende gini nitie jok ma specific ma jachien osekete rada. Osetero gi line mare en mago e jok momanyo. Ni ng'ane ka ng'ane. Onyango Gotieno en ema manye. Owadgi ma molowo matin no to ok awuo gi aja. En ema dich kode. Be ing'e ni nitie jok moko ma Nyasaye ma jachien odich godo. Ema odwa mondo otieki. Haleluya. Nikech Muma wacho ni Ahab nokwano kaka tiyo ne Nyasaye ka gima tin. Be ing'e ni nitie ji matiyo kwano gi kaka tiyo ne Nyasaye ka gima tin. Ok odewo ka gimoro. Luwo Nyasaye ok odewo ka gimoro. Winjo wach Nyasaye ok odewo ka gimoro. Tiyo ne Nyasaye ok odewo ka gimoro. Kanisa to dhi. Wacho ne ok odewo ka gima tin. To be ing'e ni Jehova ong'eyo jogene. Jehova ong'eyo jogene. Kamoro ma intie ong'eyi. Ong'eyi gi kidi, kiti, ong'eyi gi, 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 gi nyingi, ong'eyi gi, gi anyuolani, ong'eyi gi, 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 gi odi, ong'eyi gi dalani. Kamoro miwuotho ong'eyi. Duong' mondo omi Jehova polo malo. Emomiyo chakre kawuono nyaka ni nitie teko mar Nyasaye mohingo teko mar jachien. Baal ok nyal konyo. Gik ma ji lamogo gin kaka Baal. Gik ma ji tiyonegi gin kaka Baal. Gin gi gikogi. To chieng' giko biro bedo malach moloyo chakruok mare. Adwaro lame kodi. Adwaro lam Nyasaye. Kamoro ma intie kulu piny mondo walam Nyasaye. Wadwoko ni Jehova erokamano. Nyasaye wadwoko ni erokamano. Isetimo maber. Isemiyowa seche machalo kamagi. Wachi ni Nyasach kwe. Waseporo. Nyasaye to wadwa lamo ni jochiende maricho nyaka chike moko mag jochiende mag lamo jochiende kar lamo Nyasaye adwa kethogi e nying Yesu. Nyasaye to ng'ato ma jachien osechiko kod obadho kata ma jachien oselalo pache miyo pache olal ok onyal ng'eyo ni in Nyasaye. Nyasaye alamo ni mondo mi ilawe iyawe wang'e yawe ite ma iye kaachiel kod wiye Nyasaye mondo mi ging'e ni in Nyasaye mangima kendo in minyalo gik moko duto. Adwokoni erokamano nikech inyalo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Kapok iyudo Yesu, adwa mondo walam mondo mi iyud Yesu, mondo mi ing'e Nyasaye ni kar Nyasaye en Nyasach ji ji duto. Kamoro ma intie kul wiyi kiwacho kama, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri nikech ija nyalo. Richona duto te akawo aketo e lweti. Ang'e ni ajaricho, to kethona te Nyasaye alamo mondo ing'won-na kendo iwena. Luoka gi rembi maler mondo mi iwara, ikaw chunya, Nyasach kwe mondo mi atini. Duong' kod pak odog ne polo malo, e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwoko erokamano, Nyasach kwe mondo ogwedhu. Nambana adwa mondo awigo 0722 944 623 0 7 2 2 9 4 6 2 3. Namba nitie e screen kanyo, inyalo goyo. Kik i flash, lakini go aga namba nikech ki flash samoro nyalo koso mak maka call back but flash wapor wach Nyasaye, walam, wami Nyasaye duong'. Duong' kod pak dog Nyasaye e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Shalom. Ating'o bada ranyisi mar surrender achiwo chunya duto te.